Twak e romo mane gibago mar gwelo pach jopiny, apisas mochung' ne rito aluora ma Imbo oyango ni midhiero magikale e chenro margi. Oganda mane ni e twak kod jo KWS ojiwo apisas go mondo siko kawo pach jopiny kapok giketo lokruok e bad migawo no endo. Bende giywak e wi lwenje e kind ji kod lee mag bunge ma samoro monjo ji, nego nyaka jamni kendo ketho nyaka puothe. Be apisas mag KWS jiwo jopiny mondo wuog oko chope romo magibago mag lalruok mondo giyud kaka ginyalo tiyo kanyakla. Kenya Wildlife Service mondo respond ne gigi kata mondo neg gigi mondo duok legi piny tok gitim. Koro ok gichiegni gi jopiny kata communities mondo gi address issues mag human life wildlife cases mang'eny osetimore kata lee be osedonjo mieche to kidhi negi to ntiere chike magiketo ni mang'eny mar ni ine midhi monjo rao kata imidhi monjo kuonde mar repe gi nyuole. Wasebedo ka watiyo gi kijande mane waketo mane iluongo ni scout mane medo ubede kind jopiny ka gimoro nitiere to ginyiso wapeyo to wang'iyo kaka wanyalo ringe mondo mi wakony kapok ng'ato ngimane olal. Nikech wan bende wadwaro ni mondo wachop machiegni gi jopiny nikech tichwa kuonde moko nitiere ma nyaka wan bende wabed machiegni gi jopiny mondo wakonyre kodgi. It's a challenge. It's a day-to-day challenge. We cannot manage it alone. We are looking forward to the support that we receive from the communities, from the agencies.